Telo mar jopuonjre mag mbalariany ma e kaunti ma Machakos ochako kampen mar lombo jopuonjre mondo ondikre kaka jogo ombulu ka gikonyore kuonde ndikruok. Kaluwore gi apisa IEBC, jopuonjre nomi thuolo mar yiero kuonde ma ginyalo biro dwaro dhi goyo ombulu. Gathered here in Machakos University to exercise the due diligence as a citizen and also as a student to register as a voter in this country. Hii shughuli inaendelea hapa, nimeona ni shughuli nzuri. Wanafunzi watakuwa bila kutembea mahali kwingine, wanakuja wanachukua mahali pamoja, na ili hii shughuli iweze kuisambaza katika mashule zingine na campuses zingine. Kwa hivyo nataka niwaambie wale wanafunzi wenzangu wote to register as voters kwa sababu hiyo ni weapon ya 2027. Tumekuja huku, it is easily accessible. Watu wengi tumekuja hapa kuchukua kura kwa sababu mtu hawezi toka hapa Machakos aende Kisumu kuchukua kura yake huko. Everyone is free to register regardless where you come from, ama unaishi wapi, ama ni kabila gani, hatuna ukabila. That is what we are advocating for today. Jo bodaboda e kaunti ma Homa Bay oyudo tiegruok e weche mag rito omenda.